Yama wach malich manade ni. Ukwalo nyaka pes liel. Ukwalo nyaka pesa manochoke gesa. Ati turn out of money no work 300. Pesa mano estimate ni di work 1.5 million. Ukwalo 1.2. Goluru pesa goteka pokalungo nyingu individual kajo mano kwalo pesa. Macha kumanwa pongo du. Dango kuwach ni pesa mano kete gate. Pesa mano ngade gate. Pesa maneji golo ka. Nenyalo mana bedo 195. Goluru pesa kumupande adhi luongo nyingu. Ya ukwalo nyake lit. Kwani chia ugo no thonu mondo kwele. Goluru pesa. Ka inda Wuod Nyandare kende no golo 1,105 105K. Onge yo munyalo kono wago ni koro the entire process. No golo 195 only. Kwale uruma bere. Goluru pesa. Yamato wach matek manade nyake liel udhu kwele. Udhu kwele nyake liel. Yawa mak ukwele liel. Ukwele liel. Ma wach marach. Goluru pesa do te. Adhi luongo nyingu joma ne nie gate joma no chune pesa adhi luongo nyingu. Tap ukelo wich kuot. Ya ma wach marach manade no. Ya ma wich kuot apeji. Joluo ukwelo jake liel. Chia ugo to malit kamacha kendi solo to chako kwalo. Ay! Yamacha kumano pong malit kamacha cha. Apenjo 1,100 day. Gimanot omera golu pesa ni adhi luongo nyingi ase yudo joma no kwalo pesa ni. Golu pesa ni. Ay! Golu pesa ni ugolo.